ni en agenda maber manyalo konyo jopiny. Both sides, kata mana korka National Assembly. En nikech gin magitimo more important role than Senate. Though Senate onego bed ni en upper house. Onego bed ni joka kaka kuro budget biro. Budget ka jowa ema nie majority. Jowa monego chair budget committee. Koro gibro biro gi their budget. More treasury. To the budget committee bet piny mar bunge kodgi to negotiate item by item king'iyo the general policy mar joma nie sirikal gi. This is your policy. Bunge ok kelnegi policy mopogre. This is your policy and this is your budget. Does your budget answer to what is in your manifesto? Does it conform to what is in your manifesto? So, gibedo interrogated in that light. Kagi yudo ni en in line with their kechigin magitimo implementation. It is passed for them. They do the whether it is our people who are in the majority in the budget committee, tikele parliament bende, mar National Assembly kade. So mane kaka jitiyo wan wawegi sani wach moro ni wanie sirikal to onge ni wanie sirikal. Wach mogik miwe godo jopiny nango sakora no ka koro dhi ahinya. An wach mogik manyalo wego jopiny tangiso jopiny ni piny pok ondieko hadho. Kik wa nyocha ne jowa ok ne nie sirikal. Koro joma nie sirikal gi samoro nyocha yengonwa ang'aya. To sani twak manyocha watwak kodgi matin manyocha omiyo holo gi jok moko cha. Watemo ni mondo wayudie gik moko mok ni ok wan shareholders. Ni wan onge gik mwanyalo yudo. Koro wabende gimoro ma wanyalo yudo ma duogo korwa koni in terms of employment, in terms of development. To wakawo. Ok wawe. Gimo wayudo manyalo donjo korwa koni. To wayudo kalang'o kunie. Mane gima duong' ma anyalo wacho ni jowa. Erokamano. Kalang'o ginga. Senator Basia. Erokamano anyoko miwa sechigi to gigomba ka gijowa majora mugi duol kaendi. Mane kama weche chenro mar duol odoko erokamano warere kendo saa 3 ka Nyasaye oyie. An kaka pile nyinga Trevor Ombija, Jandingo Panga, Jonyakach, Dendo Ombija Taya, Nyakwar Guoko cha pesa. Onere saa 3.